Wadhi nyime. Piny owacho mar kaunti ma Murang'a kaachiel kod riwruok ma ok mar piny owacho chako chenro mar loso ne jopuonjre maromo 40,000 mag ECD nyuka e sikunde maromo 700. Ka oloso e sikunde ECD ma Kiriani, gavana ma Murang'a olero ni ochopo kwayo mar jopiny mar keto ne jopuonjrego mag ECD nyuka, kendo gitiyo matek e neno ni gibero somo mar ECD kokalo e yore mag gedo. Spika ma Murang'a Johnson Muhuha opuoyo chenro ma otimno kendo nyiso mor gi tij kaunti no. Jaod bura mar kaunti ma Murang'a Betty Maina okwayo tend kaunti mondo ber weche mag chudo mag jopuonj mag ECD kolero ni gitimo tich matek mar konyo nyithindo. Takriban 40,000 yani 40,000 ambao kuanzia leo watakuwa wanakunywa uji bila malipo kutoka kwa County Government of Murang'a, na ili watoto waweze kwenda shule wakiwa na good nutrition. Na tunakuja hapa kushuhudia kwamba madarasa yameanza kujengwa na programu ya uji pia imeingia na basari inaendelea. Mambo ya walimu imeongewa hapa, na sisi kama lawmakers tutahakikisha hakuna mwalimu wa nursery school analipwa peanut. Koro wawere kod